Trevor. Yes. Aburo mana Kazo wacho na goku. Ingeni kwa bire debate jopiny oikore mar winjo. Jopiny winjo iwacho wacho. To an ka mane student na do cham mana i. Nikech wacho ne rotiegore weche chik. Tanda kia noka nene class mag meso ne chik. Do cham mana i. Iwinjo Trevor. Weche madongo inadko ka. King'iyo kaka report no biro. Report ok obiro baramach kaka winjo osomecha. Mondo mi som report mondo ing'e report, nyaka isom report gi gima iluongo ni legislative instruments. Mano kisungu kendo mamiye. Tiende ni nitiere chike mo yiedh kacha maluwore gi report no kowuok kuom jopiny. One of the legislative instruments en ni Constitutional Amendment Bill 2023. King'iyo Article 73 owacho ni mondo mi wadhi mbele nyaka koro wang'i weche mag court orders. Ere kaka jatij sirikal nyalo chomo weche mag tich mar sirikal e yo makare ka ok oluwore gi weche mag court orders ni kanyo. Ochako wacho ni e political parties kacha e dwaro mar political party nyaka koro wabed joma nigi chir mar luwo weche political party, ideology mar party, constitution mar party, rules mag party. Article 91. Kichaki dhi mbele kati wacho ni ang'oma de mi mondo mi ng'ato gole party ne. Di registration kisungu kubo ndiek. Di registration ne ogoli e party nekati ni koso. Kise go through that process. Mago ni kacha. Gigi dhi konyo ganda. To maduong' mogik en mibadhi. Mibadhi ma ondiek ok nyal nyisi. Kineno report mar control of budget. Dweche ang'wen ka dweche ang'wen. Control of budget miyowa report mar implementation mar budget. To wacho niya, nitiere pesa monego bed ni dhi development. To king'iyo onego bed atamalo 30. To nitiere kuonde mitiyo kode atamalo 8.9. Atamalo 5. Matin atamalo 30. Mano tiende ni ok gilure gi chik. Koro nyaka walos mago. Aya, nitiere report mawuok kuom Auditor General. Wacho ni mibadhi motimo mach nitie Kenya Kwanza ka. Pesa kwalore kwal Kisumu. To king'iyo ji wuotho, ji nie ndara, ji nie ndege. Mago pesa joganda monego bed ni tero kucho to duoko nengo ngima piny. Kawuono ondiek nyisowa kani gin giikore gikonyo Kenya. Gin gidhi mbele, gikelo dollar stabilize, mafuta ni piny. To kipenjo ng'ama nie gweng' kucho sani, tipenje ni ero ni ikeyo to mondo mi gol cham ni puodho kuma ni ketim kucho. Itete mtoka, iket mafuta, itere dala, idhi rege, iuse, en pesa di, mafuta poni malo. To sigana midwa ketwa goka. Watiyo, wan kare, watiyo, katieko. Nyaka wang'e ni tulo mar bang' yiero nitiere gimomiyo tulo bet. Onge ng'ama diyier mondo mi tulo bedi. To gima duong' nyaka koro ing'e ni gima timore sani en ang'o. We miyowa history. History wang'eyo. History wabro somo e buge. Ok wadwar ni mondo un kaka joma nie sirikal. Article 43 miwacho miweronwa ni. Mani somo nyoro ni. To ere kaka umiyo ji health. Kani neno Social Health Insurance Fund mane gigolo nyoro. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Parliament kia gima regulation wacho. Act wuon no kotere public participation proper. Tiwacho ni idwa ng'adi atamala 2.75 e pesa ni. Tuwakono ni ya Otieki winjore ni koro ng'ato ng'ato tieko mane. No se winjore otieki. Kono ndiko no okabugi kalam nekech gigi achulo ga. Koro sama puonji indiko gigi. King'iyo Trevor weche mag Article 43 mwacho ni. Sikunde. Education ni Article 43 kacha. Yes. Capitation. Mane giwacho ni gigolo through e-citizen. Sikunde poko yudo capitation nyaka sani. Koro anapenjora ni yawa. To gimigonwa ikokoni. Minyiso ni watiyoni. En mane. To kuwa wacho ni duokuru nengo ngima piny. Wadhi wawinjore wacho ni wan Ruto ema noluongo bura. Ema oluongo Raila Amolo Odinga. To wacho ni jaduong' anasen winjo gik miwacho. Ang'eyo ni gini otama. To mondo mi wakonyre, wabed piny, mondo wawuo, eka wadhi walos
komiti mabiro miyo waparo mar duoko gi piny. Mane kaka ne wawacho.